Nyithindo ang'wen mane okwale kar dak ma apida oresi e tok piny Kenya kod Tanzania, tong mar piny Kenya kod Tanzania. Jatend obila e kaonti ma Migori ma Kwanjala olero ni gisemako achije adek kotudore kod kuo mar nyithindogo. Juma nigi mathoth. Bedo kod midhiero kawe kod lal ma nyithindo ang'wen mane olalgo kod joma bende nyaka sani koro pok oyangi e kar dak no ma apida e sapkon Masunais kuom kinde no maromo juma achiel. Familia mag nyithindo ang'wen gi giko to koro nyalo buonjo kendo gintie kod mor bang' ka nyithindo ne oresi e gwego ma Kopanga e tong no mar piny Kenya kaachiel kod Tanzania. Shukuru sana na washukuru sana sababu hata mimi pia hiyo ama mkono wenu umefika kwangu. Onge ngano ni gabari mora mora. Koro ngata no ringo mana ringo ne. In kume chomo no choma. To kuom jok mano ji dhi kuom gi kuom jolemo ama juoga. Jogo no gonganisha wiki. Ngani ka gi report makoni en ubiro mag report mo. Adigo ni Nyasaye ero kamano. Masko deo bet ni Nyasaye no onge. Nyithindo biro kwayo. Obila bende osebedo ka koro tim mapedha e kinde ma juma achiel mokalo niyudo nyithindo gi e dala moro e gwego ma Kopanga e tongno mar piny Kenya kod Tanzania, kama bende wachore ne gisebede kuom ndalo adek, ka bende achije adek bende ne ondhi. Wanasemekana hii watoto waliingia kwa hiyo nyumba, waliletwa hapo na mtu mmoja ambaye ule anaweza kujua huyo mtu ni mama ambaye alikuwa hayuko. Obila omedolero ni koro pod gitimo mapedha ni achije mamoko bende tudo kod tim machal kod mae. Breakthrough itakuwa tukishika huyu mtu alipelekea huyo mama watoto, ndio tutajua yeye nia yake ya kuchukua watoto ilikuwa nini. Na tena huyu mama pia wakati atachukuliwa, kwa sababu nasikia wakati askari alienda huko alikuwa ameenda Tanzania. Sasa hatuwezi jua hako na uhusiano gani na nchi ya Tanzania. Kuo mar nyithindo ang'wen gi koro osekelo luoro e kar dak no ma apida, ka bende oganda modak kanyo wach ni wechego mag rito kwe koro nego jiw. Kuanzia saa hii kama wewe sio mkaaji wa apida, ikifika saa 3 na upatikana kuwa bado unarandaranda kwa hii street, utatulaumu bure. Wabedu very careful kwang'yo nyithindwa. Dio nene ka ndigi chief not ni kido mok di school okel na nyingegi. Kata nyinga achiel pok ayudo. Nokon maber no do man birth certificates. Kata nyinga di pok ayudo. Bang'e ubro blame administration, which is very wrong. Gima notimore ni pok notimore. Wanwang'e ne nitie kuma dhoudi to jawuoyi norie ka makata kuogo ni nyawuok miwe dhoudi to ibiduogo yudo kaonge gimotimore. Mae bire kinde no bende obila e kaonti ma Migori bende pod dhi nyime kod timo nonro ka otenore kod lal mar achiel kuom jotijego mag piny owacho mar kaonti ma Migori ma bende ne olal kinde malo dweche 5 mokalo bang' ka ji mapok oyangi ne omake moringo kode, ka bende nyaka sani koro pok oyangi kama entiere. Juma, Ramogi TV, Migori.